kalno podo kokonyowa. I'm telling you. Ako ganda. Sirkal kanyalo dhi ng'ata achiel ai kon koro dinino koro dhi konyo ganda. Never. Lokruok moseno tuwa kucho mar dongruok osemna timore kinde ma wasebedo sirkal wate. Through jatendwa Raila Amolo Odinga. And previously through jatendwa Ramogi Odinga. Manunti evidence. Jogo mosomo science nyalo siemo ni evidence. En sirkal mane wantie higa 2008 nyaka 2012 nogoyo atua mapek ahinya. To kata yande ni don't waonge sirkal formally. So because nene nitie winjruok e kind jatendwa Raila Amolo Odinga kod President mokalo Uhuru Kenyatta. Between 2018 kod 2020. Wagoyo atua malach. Malach ahinya. Inyalo kwano gik motimore turwa kucho. Gik mang'eny ahinya. Sani gidhi Kisumo, ena capital city of any other country in Africa. Moko hingo kata. King'iyo port ma Kisumo kachalo. En gik malich ahinya. Otimore na because of one bedo e gimoro achiel luwo jatendwa kendo engaging kod sirkal kako ganda. To iwacho kanyo ni kinde mane utwa kun koka jogo mabende ne oyiere komiti mar NADCO nitiere gigo mabende jogo mantiere side mar Kenya Kwanza nochwalo un kaka jogo mantiere side mar Azimio kata ODM un bende nitiere gino manochwalo mabende niwacho ni nitiere moko ma ok nuyiere godo makoni to norwaka roga kaluore ni koro kila ng'ato ne nyaka kel gino modware mesa mar mondo mu ne ka kunyalo ndiko report mogik kata kamano nitiere wach mara wang'e ni kinde ka kinde tok yiero waseneno ka yiero ariyo kore pachokae tok yiero joma